Oyaore Nyakaramogi Juang dakika en 36 tok sa 12 mar okinyi machiegni nonro mar gazet matai nyinga Joyce Oduora ntiere kae kod jafwambo wadwa mano Raymond Jowi wado ka othulo makende mar mondo mi walid ni gazet okinyi makawuono. Oyaore Jowi chiew nade okinyi makawuono? Oyaore nya Joyce chiew maber. Ang'eni okidhi yie gi gima nyisi ni. But en adier ang'eni kata ng'ano sani onenowa koti marwako ni owadwa maduong' emano mi ang'eno okidhi yiego but wadonje nonro mar oboke. Idoko jahawe intiere kod gino ma wadu maduong' nyalo wedo. Onena iluonge ni Dr. Calvins. En mano mi ang'eno okidhi yiego lakini wadonje oboke koti ni Nyakaramogi Juang gin bende in go wadu maduong' manyalo weni mwandu moramora kata gimoramora kose une joka bora uhai. Kata kamano nonro mar gazet okinyi makawuono anno komeny weche mopogore opogore. Daily Nation kaachiel kod The Standard weche ma omi pek okinyi makawuono gin mana weche motudore kod jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Odiochieng' manyoro ne waneno ka oloso kod jo Kenya kuom thuolo mar seche 2 ka koro nolero moko kuom gigo ma isegodo ma idwaro mar mondo mi othiche oko e apisi. Adona chak kod gazet mano ma Daily Nation okinyi makawuono mar mondo mi wang'e ane kaka gazet mano ma Daily Nation omenye okinyi makawuono. Konyalo mana dhi gazet ma Daily Nation ondike kae ni this is my defense. Kaluwore kod weche mopogore opogore mane jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua owacho odiochieng' manyoro. Nyaka sani nitiere jogo mabende noseyo nyaka sani koro wacho ni oseketo kare okinde mage mabro bedo ka konye ahinya ahinya eneno ni kothiche oko e apisi. Bende odiochieng' manyoro nowacho ni owadgi manosenindo ema kokale kuongruok mare kata will mare nowene moko kuom mwandu ma intiere godo sani mwandu manondik ni noyudo e yor mibadhi. Yes. Erokamano Joyce. Nyoro naluwo twak mar jalup jatend piny. Twak manodhi kuom maloyo seche 2. Adier nowacho weche mang'eny to e wuoyo ne mang'eny nitiere be kaka nolalo ji nikech koro ji etemo luwo nikech gima ne ji rito maduong' en ni to dhi gwe tawo koso oyo magiko ne to en ni nok ogwe tawo. E wi weche manowacho go bende nitiere moko ma bende koro nyalo dhi kelo twak kor gwenge kuonde ma ji wuothe street mopogore opogore nyaka od fwambo kaendi bende ero koro miwa thuolo mar wuoyo kuom weche manowacho tino manyoro. Mokwongo oloso ahinya ewi mwandu miwacho ni en godo ma twak kata twak manochwale od bura ne wacho ni en gi mwandu nyaka gie sani maloyo $5 billion. Moko kuom mwandu ge owacho ni no kaw kuom owadgi mosenindo. E kinde twak neno ambe na luwe machiegni to gimoro achiel mane omako wang'a ni will kata ler mag mwandu mag owadgi gi owacho ni nondiki mana wige moko matin jumbe moko matin to owadgi no ne tho. Awegi kanyo mago weche mag familia otho mana tok ndiko will ne weeks mana matin kata jumbe moko matin. Mano ngima dhano Nyasaye mapango kodwa penjo mang'eny ahinya. Gima nomako wang'a Joyce en kembe mane jalup ker owacho ni en godo. Ing'eni magi gik moko ma samoro miyo rawere ok yie gi moko kuom advices kata paro mimiyogi nikech iyudo ka ng'ato wacho ni an sani an jamwandu apidho gweno to kinyise ni nichako nang'o nachako gi yier gweno adi achiel to koro yier gweno ni emomiyo koro an gi gwen kata nachako gi tong' achiel koro tong' ni emokelo na gwen gite. Apenjora gimomiyo ng'ato nyalo yawo kembe mang'eny nikech owacho ni mana yawo ok tim godo ohala to entiere kanyo. Ang'o momiyo ng'ato nyalo yawo kambi kapok ong'e gima odhi timo gi kambi ni. Iyudo ko yawe ma keno yawo nang'o jalup ker ni nigi kembni mang'eny kabisa mamoko yawo gi yawuote moko dormant ok ti moko keno tim godo ang'o momiyo ng'ato de yawo kambi mang'eny ma okia gima odhi timo godo. Ai bende iyudo ka mwandu mang'eny manowacho nigi nie nying owadgi. Tapenyo ni kar owadgi ni nigi mwandu mang'eny manade mayengo jalup ker nikech as far as I'm concerned okwongo ne owadgi cha e paw siasa kata tiyo gi sirikal chako kaka diyo e kinde Moi motiyo nyaka koro sani ochopo jalup ker. How comes ni koro ka chop sa mwandu to owadgi cha wenge gi mwandu ma en bende mochako bedo the first inheritant mar mwandu owadgi. Kinde ma bende no oloso no ochako mulo moko kuom weche ma nodonjne godo. Apani nyaka gie sani gima notemo wacho kacha malong'o nikech tok manose kwa ng'uono nikech kwa ng'uono giko dirane
to ka chopo wuok tich kendo ochako oluongo jofwambo mondo mi koro chako chiw ler. Te kinde ler no winjo ka oluongo moko kuom neno kata ketho mano donjne godo kaka miriambo, tiyo gi kizungu moko kaka malicious, gik moko ma otiyo gi terms moko ma apani king'iyo malong'o to duog chak contradict ng'uono mano kwayo cha. Nyaka gie sani koro warito neno kodhi e od bura, mak mana gima nochako duogo mako wang'a gikone kowuoyo tiyudo koduogo ogone jofwambo erokamano kuom ne menyo katiyo gi kizungu mano tiyogo for highlighting and exposing, chal ka gima gi rieko moro odrag jofwambo e lwenje ni. One intention ma jofwambo dhi e od bura dhi menyo twak kaka ni pedhe e od bura ne en mondo mine wakele ler mondo jopiny no ne wan ne ok wakawo side. Koro kogonwa erokamano kuom exposing malicious gik makamago mano wachogo, to chal ka gima koro otemo yuawa koni mondo wachal ka gima wambe ne wakonye go lweny no kane wadhi e od bura kacha mondo wameny gigi to ne wamenyo mondo o expose joka, not highlighting. Apani bende kane wan cautious enough kaka jofwambo to nok onego wadonje erokamano ne cha ahinya nikech nogoye ka en gi hidden agenda moni yeruru kamano ahinya kuom ne menyo gino nyiso kaka joka ne gin joma mibadhi ahinya. Nok wadhi menyo gino. Apani weche mano wacho mang'eny mana katieko oji defend kendo en olero mwandu gi. Awinjo ka ng'ato wacho ni an aseywak maol kare Nderitu Gachagua ne jamwandu kama to notho, to gima natieko ka ang'iyo nowacho ni otende mane owe gin 5 star, to wacho ni kineno ng'ama tero alot kuno en Mama Mboga, kineno ng'ama tero kitungu kuno. Joyce, ining'eyo otende mag 5 star, hotel ma Queen noninde. Ipani Mama Mboga mane manyalo timo supply kuno. Mama Mboga ma hivi nyaka bed ng'ama nitiere kod lony kendo mwandu gego nyaka bed nochopo rang'iny moro mamalo. Rang'iny midwaro kenya nyaka bed ng'ama nigi networks nikech mondo mi supply a 5 star hotel nyaka bed ng'at ma imbe ong'eyi. To mondo mi Mama Mboga mane mong'eyo weche mag invoice midhi ndiko kia nang'o weche mag banking, jo Mama Mboga gin jok mane to kowacho kamano apani weche gego enena gik mane odwa manyo godo sympathy kata ji ourumia but hie to weche gego kwa summarize okaneno kantie kaka konyo japiny en madhi konye wuon we warit kodhi dhi e od bura according to gik mano wacho gi summary nikech owuoyo kuom jatend piny, owuoyo kuom speaker kendo o attack mokadho ng'ama nochwalo twak. We warit wang'e ni to koro dhi chalo nang'o e od bura. Haya, mago weche ma bende pod wabo medo menyo ne Nyakwara Mugiajwang' achiel kachiel okinyi ma kawuono. To bende nitiere weche moko ma pod otudore kod jalup jatend piny Kenya madwaro ni wang'i kopogore kod gigo duto mano wacho odiochieng' manyoro. Adwaro ni wadhi e It Gazette mano mar auchiel mar gazet ni ma Daily Nation. It Gazette mar auchiel kanyo wang'e ni jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua e kinde mano loso odiochieng' manyoro no wacho no osepango okinde mage mabro bedo ka konye e yalo bura makoro makne mano mar thiche oko ya PC. Okinde mage nyaka sani koro hotel ne kanyo kod okila mano Paul Mwite. Wacho no okinde mage okinde gego aneno ka gin karom gi kae 12. Ni okinde go duto nyaka sani koro nitiere kaka wanyalo wacho ni ose gather evidence duto kotudore kod grounds 11 duto mondik ne piny. Moko kuom gi ne olero odiochieng' manyoro. Kata kamano wang'e ni ka koro udwa mar mondo mi win case to nyaka ubed kod evidence moromo manyalo miyo mar mondo mu win case makamato. Mana kaka ineno ket picha mano mar senior counsel Paul Mwite kae nyinge mago maga okinde moko bende nitiere kanyo. Penjo ni bende ma en bura magibro bedo ka giloyo par ni odiochieng' manyoro bende waneno ka doho odagi chungo chenro mar thiche oko ya PC. Matine no odiochieng' makawuono obo bedo kochopo e od bura kacha kochakore sa 11 ma midhiambo mar mondo mi oler ne od bura korka kore kotudore kod gigo miseye kod. Ingini nyaka ne wacha thicho mar Migosi Gachagua ne chakre osetemo malich mokadho mondo mi ne ochung chenro ni ka okadho kuom doho mamano ratiche. Tido ka buche duto mosechwal nyaka gi jopiny jogi machiegni kode nyaka en owuon doho osetamore. Maendi nyalo nyiso lweny moro mantiere kind doho gi en kaachiel koda ker nikech nyoro no penje ka bende oparo ka lwet ker nie burani. To wacho ni twak makamano ok nyal yudo tiende nyaka od bura ka ker ma pacho ka indi okoyango nikech iyudo ka sani nyaka gesa ni tudruok machiegni nitiere kind ker kaachiel koda speak ni mag od bura. Otemo nyaka fuono moko kuom ogirimiti mane moko kuom ute buche kata parties
oloso motelo ne yiero kaka pa ma otel ne gi Amason Kingi, kamano Ford Kenya motel ne gi Moses Wetangula gi gigo mane giyudo kotenore gi singo mane giwacho ne gidhi yudo. Nyaka gie sani aneno okinde madirom 12 kama oting'o koda nyaka Migosi Willis Otieno ni kanyo endo. Mago okinde ma waseneno ka yalo wechego mag yiero kaachiel koda buchego madito pacho kaendi. Mak mana gima nyaka wang'e sani ni to kosegik kamogikeni step ma dhi tim maluwo maendi en ang'o, nikech kosewuok e od bura ma od bura opuodho ni Migosi Gachagua nyaka dhi dala, to ngiwacho ni kosewuok e od bura mamalo to dhi e Senate, to koa e Senate ka Senate bende opuodho to ker koro nyalo timo ang'owa, yiero jalupne kuom thuolo madirom ndalo 14 ma maendi bende pod miyo Migosi Gachagua thuolo dhi e doho. To ka buche maromo 10 mane osetelo mokwongo ka noseruombore piny duto, nyiso nang'o, samoro pek manie doho nyalo mono bura ni dhi nyaka gie sani. Kata kamano wang'e ni Paul Mwite en okil man gi lony mana kaka oboke ne wacho, higni maloyo 50 to kod achiel duto. We wang'e to lony margi no dhi konyo jalup ker ng'o, nikech wacho ni gise choko neno moromo. To Joyce nyalo penji sani nikech kowach ni Gachagua no otemo nyiso akweda mag dhoudi kinde ma bende nowacho weche mag shareholders. Ere neno minyalo jitetea godo against shareholder, nikech nowache kendo owuon, kendo nowache gi dhoge mowacho ni ng'ani wabiro pogo gini, unu bed mondi kia yo kibe yudo kang'o. Ing'eni mago neno moromo. To kata king'iyo oboke ni Migosi Josephat Karanja nogol kaka jalup ker. Ing'eni neno mano chwal ne godo ne en temo undermine ker. To mano onge neno minyalo chiwo manyalo temo nini, nikech kowach ni undermine ker, ere neno midhi kelo marom to prove ni ng'ano ok undermine ker, nikech kosewache gi statements mano wach nyoro ni gini malicious, nyalo kata tigi the term malicious. Koro pan nyaka gie sani wawe kinde gi obi kaka gibiro no, wadhi neno gima od bura dhi wacho, warite koa e od bura mar Senate koka wang'i okang' ma ker dhi kawo. Nyakora mgajwa weche motudore koda gigo maluoro jalup jatend piny Kenya. Neno ka gazedni mano ma Daily Nation kawuono keti it gazet mar 6-4 kaachiel kod it gazet mar 7 inyalo somo matut mar mondo mi ine ane kotudore kod gigo duto mane Gachagua wacho odiochieng' manyoro kod kuong'ruok kata wila makoro wacho ni seche moko ka oyang ni en adiera nyalo rese, kotudore kod wechego mag mibadhi ni entiere kod mwandu mathoth ahinya ma oseyudo. Kamoko kuomgi mana kaka wasewacho, nowacho ni noyudo kowuok kuom owadgi manowene tok kane osewito ngimane. Adwaro adog chien nyaka it gazet mar 3 mano mar gazedni mar Daily Nation kwadhi mana mapiyo piyo. Wang'e ni jotuo osebedo ka yudo achiedhnade mathoth ahinya e ute thieth mopogore opogore mago mag piny owacho pacho kae, nyaka ne sirikal dar kowuok NHIF kadhi e SHIF. Wang'e ni dar ma kamae notimore tarik 1 dwe mar 10 mano ma higani. Sani koro oket kae ni state keen to ease patients agony in SHA rollout glitch. Nitiere jotuo moko mago ma wanyalo wacho ni dwaro thieth ma kata mago mag dialysis mitimo juma ka juma. Moko kuomgi osebedo ka ywak ni kochakore tarik 1 mano mar dweni. Gisebedo ka gigolo omenda e ofuko margi mar mondo mi gidhi mbele kod yudo chenro mag thieth mopogore opogore. Odiochieng' manyoro ne waneno ka jatend migawo mochung' ne wechego mag thieth mano Deborah Barasa nowacho ni jotuo ma kamago gibiro bedo reimbursed. Pesa mano gigolo e ofukgi ibo bedo kidwoko negi. Penjo ni be ibo duok gi adiera, kata kamano midhiero to osebedo mathoth ahinya kuom wacho adiera jo. Nyaka gie sani apani migawo mar weche thieth ok gise yie lela ni kata ne kowuok e NHIF kwaduogo koni, gima nyaka giyie ni nitiere fuok mathoth ma oganda jo Kenya pod ywago. Ne wacho kinde mokadho kaka jago machielo cha ne ywak ni NHIF ne miye Sh27,000 e thieth mar wang' kata wilo angolo. To kichaki duogo manyien ni tiyudo ka oketne mana Sh900 kende. To 900 ni iyudo ka ing'ade pesa mang'eny maloyo mane NHIF ng'ade. Koro wacho ni to koro sama koro angolo ni oduogo koro kethore do ni mondo wil manyien odhi timo nang'o. Mano mana ne thieth mar wang'. Aya kene wachako wadhi to iyudo ka ng'at machielo cha noyawo nodhimo otimo maber odar mare oduoge maendi koro tieko oyudo kosemede beneficiary mare no miye nyathi moko ng'e kata kumwaye mana achiel. Sani bende koro wawuoyo gi dialysis nyocha kaende kwatimo sigana chineno ka jaduong' cha noywak ni ne gitiyo gi Linda Mama, koro kodhi hospital tok minode konyore. Koro apani nyaka gie sani jatend migawo mar weche thieth pacho kaendi onego bed ni koro oketo maino mare
temo address moko kuom weche ma osegol ayanga kata ji ose experience. Nikech sani jok ma wuoyo kata magolo ywak mang'eny gi ywak out of experience gima giyudo e od thieth kinde ma gidhi yudo thieth. Apani ka ber onego bed ni sama koro gi improve the system to onego bed ni gichako gi ywak mosekel kata mosemeny gi jofwambo mondo mi gichak kawogi, nikech magi gik ma are so glaring. Ka ng'ato wacho ni adhi to ayudo ka weche mag thieth mag konyruok kata mag mine ma konyore ok nyal tiyo. Dialysis ka dhi kacha to wacho ni ok anyal yudo makama kama. Jawang' ka dhi to wacho ni wang' koro ok nyal tim kama kama nikech weche mag chudo dhi kama. Apani no gikawo mago sama giwinje to gidhi to gi improve a system. Sama giwinje to gidhi to gi improve a system. Tiyudo ka gin samoro amora ma giwuok to ni wabiro timo maber, ibiro duoknu pesa. Ok apar ka maendi is the sober way mar addressing gik ma jo Kenya gi osebedo ka wacho. Nikech nyaka gi sani iyudo ka roll out mitimo ni pod en gi pek ahinya nikech ji mang'eny be pod ok winje, then ji mang'eny be chunygi osetho nikech ineno ka ng'ani ka dhi to duogo gi ywak, ng'ani ka dhi to duogo gi ywak. Koro nyaka gi sani apani nyaka gibed abeda honest enough to giwach ni adier wadwa chako gi thieth korka wang', watieki, wadhi korka cancer, watieki, wadhi korka dialysis mag kidney, watieki, wabi korka operations, watieki, eka mondo ging'e ni gi clear log mar nini te kapok wa roll out officially mondo mi wadog system manyien. Nyaka sani wanyalo mana wacho ni wan kod geno ni jotuo biro bedo ka yudo fungruok mar mondo mi okumbe mar thieth mano mar SHIF matiyo e bwo Social Health Authority biro bedo ka konyo kendo chopo dwaro mage mano kaluwore kod manifesto mano mar sirikal mar Kenya Kwanza. Adwa ni wadhi ane katuna kata machinglo mantiere it gazet mar 17 kwa dhi mana mapiyo piyo. Kwanyalo mana ng'iyo machinglo makamano anyalo wacho ni gin weche manotimore odiochieng' manyoro nikech wang'eyo odiochieng' manyoro jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua notiyo kuom kod thuolo mar seche 2 mar loso kod jo Kenya. No dhi ground ka ground. Wang'e ni nitiere ground 11 mane odonjne godo. Nitiere achiel mane wiye ne chiegni wil godo mano mar shareholders kata kamano no manye boyude bolero kotudore kod gik makamago. It gazet mar 17 kanyo kwanyalo mana yude man mondo minya kwa Ramogi Ajwang'a bende onyiso ni en korka kore. Onyalo interpret machinglo makama e jo machalo nade. Ondika the truthful truth is mano kora adiera en mane to be aneno Otego ma en di jalup ker pile pile en ja Otego en mano keto Otego apani ma en di kar jot mar ker kata ka iro ode nikech aneno carpet ma red kanyo endo mokwongo. Nyoro ne adier osewuoyo gi jofwambo tiyudo ka kamoro amora mowuoye oketo Otego matini kata weche ge mowacho gin mana mag temo mako ji ne kayo ka microphone ni Otego tok kamera ni jofwambo ere menyo ka Otego boketnwa kanyo mak mana gimo mako wang'a machienglo ni iyudo ko Otego ne ma hie gimo Otego kawuono mako en mattress ne gotanda ni ema Otego koro mako kech king'iyo toke kanyo to Otego mano chike State House red carpet gite onge gimo Otego mako kata chiel gimo Otego gikono duogo mako en mano tanda ne to bing'eno tanda no kete gari batene nyalo bedo no make gi dhiga giwuok oko en ng'ani apani osemake chieng'no ni osemake nikech gik mano chiko te onge gimo mako kata chiel omako mana godhrone gi gige mag oraneno mesa kanyo endo driver be osebet kanyo matieni gikone to gima Mitego mako en emo make owuon to gari be aneno ka dereba chose donje gari dwadhi matieni en ng'ama Otego ne chae momake jama chieng'lo temo wacho ni after keto gigi te mondo mi otem mako joma notemo mako kik donje ka jot mar ker mondo kik ji tim nusu mukate mosruok kik bedi pok mag lemo tim according to shareholders gigo ka dewo duogo go nikech apane Mitego ka Mitego gi ne gin gik moko manowacho onge nusu mikate Mitego achiel onge kia loso yo kia ne jomage mikate Mitego achiel kia ni onge ang'o abiro keto kamera gikone to en makoro gino mako ngede gi mattress ne gige mag dak weawe koro timang'o odhi nikech aneno ka gari be ne oko kacha endo owuok red carpet mane notok gari kacha kaneno black carpet chal ma jaji machieng'no no osewuok odhi to gima ber kinde duti neno kamera kanyo wan kaka jofwambo wantie ga kanyo mar mondo mi wamak gigo duto ma owacho odiochieng' manyoro kata bedo ni nopuoyo wani wane mosebedo kwa konye mako gigo duto kata en bende gik mosebedo kwa wacho wantiere kod gi record kendo kinde mang'eny wabedo kwa tugo mar mondo mi waparne ji gigo mosebede kai wacho adona te gazet mar Daily Nation kod wach mantiere it gazet mogika mano mar gazet ni mar Daily Nation it gazet mogik kanyo wang'eyo odiochieng' manyoro duol mar governors e pacho ka eno bedo kod jakom
manyien. Mano bende ka wanyalo mana yudo picha moket kanyo waneno ka jakom machon mano mar duol mar governors Anne Waiguru ne koro orwako mano jatend governors manyien mano Hamed Abdullahi makoro bro bedo kaka jatend jakom riwruok mar governors manyien e pacho kae. Bende odiochieng' manyoro nitiere weche mopogore opogore mane gi ywago e kinde makoro ne iloko telo mano mar duol mar governors e pacho kae. Joey mane it gazet mogik mar Daily Nation. Aneno sigana ni mokwongo poch gi pak ne jodito duto mane ogwel. Aneno moko kuom jotelo mane ogwel duto en mana neno ni ka wang' ni mana 100 ema neno ka ochopo e rang'iny mar joma ne ogwel duto. Mak mana gima nomako wang'a Joyce en gwelo mar gavana mano Makerecho. Aneno komiye lemo mondo mi ota kamiti no mar weche somo. Sama ne itimo gwelo makamaendi to oganda Makerecho kotelne koda MCS mage to sethiche oko. Ok ang'e ni mano nonyisa ng'o ne duol mar governors. Ok apani koro ka kinde mapede pod odhi nyime gi yalo buche mar thicho oko ka allegations mano miye mag rem choko suru nikech mage moko kuom gik mano wachi rocho moko kuom raticha jogo mamiyo gik makamago nondikne buche mang'eny. To nyaka gi sani do ka maloyo MCS 31 nothiche oko. To ka chopo sami pogo lemo nyoro embe en jatelo kanyo kendo miye kamiti no mar weche somo. Koro kang'eyo ni to jotelo gi begi miyo ga luor moko kuom ywak mag jopiny nikech MCS kano wuoyo to ne giwuoyo kokadho duond jopiny moko kuom ng'ur mano chwal. Aor ne poch gi pak lakini an aneno ni ka ber to moko kuom jotelo gi ka Meru gi Makerecho manyaka gi sani ni aire kiki mar thicho gi oko. Ka ber to onego bed ni ok giyud lemo gibeda beda oko matin gimi jomoko tich mondo mi oti nikech maendi koro koso nyiso yie ma jopiny nigo kaachiel koda jotelo giwegi nikech ka girado to gine moko kuom gigo ma iywak ne giyiero rayiera. Kata kamano wewa ng'e ni gidhi tiyo nikech aneno komi kanyo Hamed Abdullahi. Warit wang'e ni to bodhi temo owacho ne obere mobilization kendo dhi foster relationship mar koni gi koni. Wang'e ka indi ma endi achiel kuom loch neni dhi kelo tudruok makare kind sirikal mamalo mondo omenda obi ne counties nikech ma endi ywak ma governors obedo ka golo ahinya to kinde ma bende twak mar financial bill norem mowach ni koro nitiere omenda moro kata malo moro midhi ng'adi ewi omenda manonego kata pok manonego bed ni dhi ne counties. Warito ng'iyo tendgi ni dhi kelo ang'o ahinya to ne temo keto e tim chwal mar omenda mondo mi tije odhi maber e counties nikech nyaka gie sani nitiere pek mokadho chwalo tije nikech omenda onge. Hai nyakora muge jwang' mago e weche mantiere gazet mar Daily Nation kaka pile wami mana matin ewi gigo ma gazet omenyo okinyi makawuono inyalo dhi nyiewo gazet mar Daily Nation te dhi nyiewo ibedo piny isome yo makare. Raymond adwa nwang'ia ni gazet mar The Standard mana mapiyo piyo bende wawacho ni gazet mar The Standard weche ma omi pek okinyi makawuono ket kod mago manitiere gazet mar Daily Nation kalone ni gin bende gimenyo mana midhiero kata gigo mane jalup piny Kenya Rigathi Gachagua wacho odiochieng' manyoro gikete ka ni Gachagua gamble. Odiochieng' manyoro ne waneno ka koro nitiere joma opogore opogore ma bende noseyo ema neno ka gazet ni mar The Standard omenyo kinyi makawuono nikech aneno ka giketo picha kanyo mano mar jatend piny Kenya William Ruto picha mano mar speaker mar od bura Moses Wetangula kaachiel kod picha mano mar jaod bura mane ochwalo paro mar thicho oko Gachagua e od bura kacha. To kwang'iyo gik ma owacho kae Joey imbe ne nyalo neno gik mowacho mano wacho kotudore kod jatend piny Kenya Moses Wetangula kaachiel kod Mutusi. Ing'eyo Joyce kinde moko kane an e county ma Kisumu kucho najadhi gatimo moko kuom fwambo e ute kata e od bura mano ma Kisumu. Gima nyaka wang'e Joyce ni nitiere twak minyalo kel to kapok okel twak e floor of the house kata e liare mar od bura nitiere gimiluonga ni speakers panel. Twagni dhiga kanyo makwong ng'iye eka speaker keto sei mare mondo miyo yie nang'o twagni dhi. Tido ka speaker nigi teko mathoth ahinya e od bura ahinya to twak moro amora modhi. Tido ka kinde makoro jalup ker ne kawo thuolo mondo miyo wuo. Tido ka ng'at mokwongo seyo mokadho ne en ker. Kendo wacha pia ni ker nigi teko mar tamo twagni chope od bura. To kine twagni chope od bura matieni ong'eyo. Maning'e ni osewe blame kanyo gi rieko wuok. Ng'at ma en godo gi lweny ahinya
en speaker mar od bura mano Migosi Wetangula, nikech inyalo paro ka twagni pok nochwal e od bura, speaker nowuok awuoka aching' mowacho ni ka tek to gole, mare ni speaker noseyie. Kane ng'iyo mood mar od bura chieng' mane twagni ne chwalo, iyudo ka speaker ema ne paro ne nyaka jachwal twag cha nyinge jomoko kanotame somo. Natemo ng'iyo body language kabisa, matieni Wetangula gi jalup ker nitiere kaka ok gimodre pi gi rieko, kendo gini tok twak ne manyoro cha iyudo ka nowuoyo ahinya ewi speakers gite, kendo mowuoyo nyaka ewi Amason Kingi, nikech ong'eyo ni twag go duto bro bedo e nyim speakers. To kineno gima nowacho ewi speaker mano mar od bura mamalo mano Moses Wetangula, owacho ka ni ere kaka Moses Wetangula nyalo wacho ni othicha oko e apisi nikech asebedo ka wacho weche mag shares, to en bende ne oketo koke weche go mag shares e kinde mane gidonje winjruok kod sirikal mar Kenya Kwanza. Bende nochiwo ranyisi kanyo ni kinde kisera mar ombulu nong'is jo Wetangula kaachiel kod Mudavadi nonego be ni kelo percentage adi mago ombulu. Owacho ni kata kamano nok gichopo kare percentage makamago, lakini shares gi nosemigi. Ing'eyo wach mar shares ni madhi keto jalup ker andaki. Ing'eyo iwacho ni politics is a game of numbers, nyaka yud numbers, mano gima nini. Lakini kama ne jalup ker otimogo marach en kar ne siko paro ne joma noko goyo ne kura. Mudavadi gi Wetangula kata ne giyuto to onge odiochieng' mane gisewacho ni uno kuchung' kodwa onge gima wadhi yudo, ino kichung' kodwa onge gima ne giyudo, nikech kata ka gikone tido kata ka Wetangula gi Mudavadi ne ok opingo gwelo mar Oparanya, ne girwako gwelo mare. To gima dhi inyo jalup ker en siko keto akweda e weche shaula, nikech kata kiwacho ni uno nego yudo atamalo 5 kuyudo sawa, to wach mar yudo ni un kuyudo to joma noko siro waka, nikech sama wadhi ombulu kata ka wan mana ji 5, ji 3 nyaka angoch ne ng'ama chielo, ji 2 nyaka angoch ne ng'ama chielo, to nekech wagocho kamoro achiel kata wagoyo ombulu debe achiel, manyiso nang'o wayiere mondo mi watim ang'o wayiero. Gima dhi chando jalup ker ni kopogore gi shareholders, yes Wetangula noyuto, Mudavadi noyuto, Amason Kingi noyuto, to nyisa odiochieng' achiel ma Amason Kingi osechung' e gwenge mag Nam Chumbi mowacho ni ng'ane gi ng'ane uno kuchung' kodwa onge gima udhi yudo e county ni. Mano kore kama kelo pogruok, nikech en owuok mowacho ni ok uyuti, mosruok onge, aketo mitego, onge ng'ama biro donjo ka ng'ani kena magi gima koro dhi chwanye gi. Haya, ng'eni mago duto Nyakwar Ramogi Ajong' obedo ka wawinjo e kinde ma jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua odiochieng' ma kawuono kar sa 11 mano ma midhiambo obo bedo ka ochopo e nyim od bura mar mondo mi en bendo ler ne od bura kotudore koda. Wachacha ni gik mano wacho nyoro. Kata kamano piny kanyo bende aneno ka koro jopuonje mago mag interns bende nyaka sani gisebedo ka giyuak matamra gi nono. Wach makamano Nyakwar Ramogi Ajong' nyalo somo e it gazet mar 2 mano mar gazet ni ma Daily Nation. Palni duol ma ondiko jopuonje tich e pacho ka e TSC no wacho ni onego be ni gitimo application manyien mar mondo mi ondik gi e yorno mongirore. Kata kamano gisebedo ka giyuak matamra gi nono. Jowi wach ni mogik ka watieko nonro mar gazet. We warita nikech kama koro piny Kenya chopeni weche koro ng'eny, lakini wanyalo puonjore gimoro achiel kokadho kuom jalup ker ma pacho kaendi. Kinde duto wach mawuok e dhok nigi teko. Inyalo wacho gimoro kawuono to kiny na iduogi tiyo kode against you. Mana ka tieko Joisa wang' jowi mar Ramogi niga gi puonj maber kabisa. Jaluoga chenro mar 111 kendo ominyisowa timbewa kaachiel koda gigo mane watimo kako nagi. Gima dwahero wacho kata gima nyaka watem ng'iyane, chiemo e kata mar liel ni eto nowuok kanye e 111 kata kibro menywago chiemo e kata ni, nikech iyudo ka ng'ato tho Joyce kata ng'ato tho kawuono to say our WhatsApp group contribution kena ang'o in death. Ang'o mamonowa kaka joluo wawewa to waika kaka jo-Islam iko kacha to waya WhatsApp bang'e to wandik niya contribution to support the widow kata and the orphans. An mano wach mokanyal wuoye nikech anyalo wacho ni nonyuola ayudo kamano timore. Kata kamano Rabala nyalo nono to ng'iswa nene to weche makamago nochakore na Ero kamano Jowi. Ero kamano inya Raymond Jowi kuom kawo thuolo mare okinyi makawuono ibi walid ne Nyakwar Ramogi Ajong' gigo mantiere gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo tibedo piny isome yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yo madundo gi sani bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar piny. Kik idhi mabor.
dwar Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda iluongo Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ni manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade. Tikete e ot, tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa 1:45 otieno, kik bai. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwaketo pi, dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Punjab, hera motegno ne odongo. I love you Sarabjit. Jod Sardani, oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kar gi ji adek ni, hera bro keto gi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Ok unyal paro kaka unopuonju, wan ji adek wan wachalo kaka ngum. To ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano ma ginyalo geno. En ang'o momiyo nyakono okawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno.
Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu.